Ken. Ado tiyo gi nyara wila. Gima adamulo karka lokrok mwaseneno ni. Ang'eni paro mosechopo, masane osechopo, ok nyageng'. Sani waseneno lokruok matimore ni. Mak mani japiny nyaka bed motang'. Ang'eni kata counties wadhi bedo ka chako kolo kaka itayo chenro maggi. Jopiny biro bedo ka penjo ni to wanto paro mar chik ma wan go mar omenda chal nade. To mak mana ni kik waringa ahinya ma wachwe waringo oko ma wawil ni wadwaro koda ka paro mar chik mag omenda go mondo wata chenro opogore kata mag counties. Koro kik wakawe ka gire mit moro kata miluma moro ma wachwe wathir kata ka dongruok mag counties magwa. Koro watima gimoro amora kaluwore kod dwaro mar chik. Maka poni ne governor okelo report makare ewi kaka owinjore bed ni choko osuru. To wagoye mana piny kaponi nitiere gima onyiso ni adier paro mar chik no ken kare. To kaponi nitiere kod pek moro ma japiny wacho to osechiwo pache, to mano en gima kare mondo jopiny okaw okang' mar wacho ni kato ok ber kodwa. Koro ka nitie gima ber ma county mari timo, kik ikethe. Kinjano ka jomoko ncha wang'o nyaka afise mag county. Koro apani kik wadhi ahinya ma samoro wi wawil kata bed ni wadwaro lokruok. To nitiere mamoko ma bende pod nyaka ringa. Kik wathir chenro magwa mag dongruok ma kaluo. To koro katieko, nitie ngero moro ma igoga iwacho ni ii kaponi denyo to nyalo mi report ni denyo. To mak mana ni wi ka ni nono to ok nyal nyisi ni en nono. Pero kama na nitie ote ni moro kanyo ne